chiel kod ma bende timore e weche mag ngima dhano. Duoko mar bero ma otimne ringre japuonjre mar skund primar ma Joy Gardens ma yudore kar dak ma Umoja Nairobi oyango ni japuonjre no ne otho bang' lwar kowuok mabor ma ne omiyo japuonjre no turo lumbrune, ng'edene kod choke mamoko kendo kelo tho mare. Duoko mar bero no kelo ng'ur ka familia mar japuonjre no onyiso ni ok giyie kod gima jobero koni ne okelo tho mar nyathigi. Kaluwore kod familia no giramo ni onge kaka inyalo wach ni nyathigi no ne olwar kowuok ewi ot ka onge ranyisi moro amora mar remo kata gima nyiso ni ne olwar. Duoko ni ma ikoni notim kod jobero adek koting'o mawuok ka sirikal kod familia japuonjre no omiyo okil mar Acheje manyicho maki tich abich mokalo ne onyiso doho mondo koro we achejego. The report that we've been given today doesn't add up at all, because they're telling us that when my boy fell down on the floor, there was blood. That's what they're saying when they have carried out the investigation and the post-mortem. They're saying that there was blood on his clothes. But for me, like, I saw him when he was laying there on the floor, there was no single drop of blood. So that we rule it out. We rule it out that they're saying that he committed suicide. He fell from 7th floor up to down to ground floor. To mezzanine floor. That one we rule it out. So as for me, I demand answers for my boy. I want justice for my boy. The post-mortem has been signed by 3 pathologists. The government pathologist who is stationed at Mama Lucy, the private pathologist representing the family of the deceased, and the private pathologist, our pathologist, Professor Emily Rogena, representing the school. That is a unanimous decision by 3 pathologists.